Pono kelo ndadhu kod mit moro e weche gi mag tuke. Paro e weche mag tuke mag chan. Mokwongo Kenya osebedo ka timo maber ndalo machon. Kane pok onyuolwa, I'm sure. In the 70s, early 80s. Ne wan gi ndalo ma kata mana our own clubs ne rome finals. Mag Eastern Central Games. Remember, must have been higa praboro gareyo or praboro gadek. Gor Mahia gi AFC notugo Sudan finals. Kenyan clubs. Ma Gor Mahia noloyo AFC. And ne wan gi ji kaka Dr. Bwaka, was a medical doctor. Mabe ne jabaloya to notugo ne Gor. Mabe odemo wang nyaka dalaki. So ne wan gi very strong clubs. Then bang'e ing'eni Kenya ka weche mag corruption osethagowa ndalo mang'eny. Minuang'o ni ng'ati ikete team kata ng'ama ok ber ahinya. Then bende investment pok wabedo go maber e mpira. Ng'wech to wasetimo maber niwach ng'wech en gima wuok ka puth njiri tiyombo. But also ng'wech be nyaka invest niwach training nitie, wan gi coaches, and ng'wech osebedo ni bedo inspired gi pesa niwach kiringo ng'wech makama kata kawuono ne nyar Kenya moro ochako oringo moyombo Uingereza, and it is because ni nitiere some reward momi ng'ato. So kata mana mpira masani wanyalo go erokamano ne ker marwa kuom keto interest e mpira mane timore sani. Ok apar ni kane waneno grup manoketwa e Shan, wate no wa feel ni ok wanyal make Kenya ne underdog. No, ok wanyal make it to kata kuotas. More bid kata ni wa head wa lead the group A. The group A. So apparently that motivation ma President Omiyogi no ne ber, and ineno kata mana effort ma sirkal timo e weche mag stadiums. Inyalo paro ni sirkal mane ker nitie moro cha mane deputy president ne gichiko ni gibro timo stadiums everywhere. But nitie a few governors mono struggle, kaka governor Kakamega gini no struggle. Governor I think did something small. My previous governor Homa Bay Awiti be notimo gimoro, but koro gibedo improved sani. Government oketo pesa in some of these stadiums. You know, local stadiums improved. Koro gimabo timore ni local groupings kata mana county levels. Oripo koro wachak neno ni to ere kaka wanyalo tap talents mag joma tindo, especially dribblers. Mondo gi grow up, mondo wa make use of our stadiums, mondo wadhi malo. Mpira en gima nigi pesa ahinya. Kineno leagues mitimo loka, ineno ka ji pongo pap. Ka ji neno mpira, kendo en gima nigi pesa, kendo ichulo ji pesa maber. Omiyo mana kaka somo engineering gini gik ma ji wacho go chulo ji, but sani ji ndalo ka ne engineering go chulo ji niwach ne ji thin. Sani koro ji ng'eny. Wan gi many doctors maonge tich, wan gi many engineers maonge tich. Omiyo talent en gima very important to be nurtured. Kamano bende kirange Kenya nigi geno mano mar kawo komedo dong pacho ka nikech kuotas go pacho ka mano mapiyo kata mar omundi goyo. Kaluwore gi gima otimore, wawacho ni gimoro amora nyalore. Because mondo ne wabed on top of pool mokwongo, pool A, en gima no kwa expect, because ne wan gi Morocco, ne wan gi Angola, kata Namibia ok en team mayot. DR Congo kod Zambia. Zambia ok en team mayot, and Congo ok en team mayot. Omiyo kama wachopeni, aparo ni jotukwa koro gain confidence, gain. Koro gima timore ni nyaka gimeda tiyo matek. Erokamano ahinya. Omundi koyo geno mane mantiere kar ka